Ondonyo weche mag ohala ni moko kuom johala manie Garage Road e boma ma Homa Bay odong' ka kwano lal maduong' bang' masira mar mach ma owang'o dukni mag ohala gi mwandu mane ni e igi. Johala go chich ni majno ne okel gi ng'ikruok teko mar sitima mane oduogo gi teko mathoth bang' lal kuom seche buora. Ali Abich nigi ler. En lal maduong' moko johala mane kod dukni e garaj mane tie boma ma Homa Bay bang' masira mar mach mane omuocho otieno manyoro ma owang'o kuonde mag ohala go kod mwandu duto te igi. Majno ma johala go chich ni ne okel gi sitima mane oduoko teko modhuro bang' kane olal seche buora alwora ma garaj ne owang'o kuonde mag ohala ma iuse gige nyamburko kaachiel kod mwandu mamoko kendo onge mwandu mane oresi e kinde masirano. Kaachiel kuom johala go Evelyn Oito wacho ni masira mar majno wagi kod lal maduong' maonge kama ginyalo chako go. To masira no yudowa gotieno kigochonwa ni stima omuoch, stima wang'o ot, mane en fault mar stima. Gimoro amora no wang', onge gima ne wadong'go kaka jo biashara makanyo the whole building. Koro nwan mana gi kwayo ne sirikandwa, gavana wa ma Homa Bay, MCA marito area wa kata gi MP wa ni ka giyie to mondo gijolwa wayud kaka wanyalo konyore nikech wan gi nyithindo madhi skul to kanyo be mageno wane nitie, kanyo be mwayude konyruok marwa mapile pile. Johala go wacho ni gisebedo ka giyudo lal maduong' e masira mar mach mathothne biro kalore kod ng'ikruok mar teko stima ma osebedo kalal kinde ka kinde kar ohala ma garaj kanyo kendo ka oduogo to kelonegi chandruok maduong'. Osebedo stima masiko lal to duogo. Koro samo duogo to kelonwa shida. Wasebedo kwachiwo report. Iyudo ka kata samoro 1 week stima lal pok stima duogo tich bendo chung'. Awang'o slit lamp manantiere go, awang'o stock mar frames mag angolo, awang'o lenses duto te mana stock mag angolo, then be nan gi machine, glazing machine ma fito lenses e angolo. Koro miyo alalo gik mang'eny ahinya, to kae masebede nikech wan jomosomo to nikech tich otamore. Koro watimo business. To business ni koro kwanyal time mayot nikech lal mar stima kodhi gi kijiko kuduogo pawo obiro gi mach mager ma koro weche mantiere mathindo mag jopagi ok nyal sustain gi. Evelyn Monari ywak ni owete mwandu moingo $4 million bang' ka duka ne mouse gige nyamburko wang' kod mwandu te kendo weye kod lal maduong'. Johala go wacho ni mwandu mane owang' e masira mar majno ema gisebedo ka gikonyore gi mieregi ka gikwayo migawo mochung'ne masiche mabiro apoya sirikand kaunti kaachiel kod jochiw kony mamoko mondo yie oresgi. 2019 na wang' kama na weto $30 million mane adong' nono gi lweta makata gima na adong'go ne onge. Nachako kendo juu chini kamanyo mana kuom dhano wadwa mondo mi akonyra. Abedo gi gowi e bank, ma bank chal no dwa tera dala. Nyasaye notimona ng'wono kaka namanyo no mayudo kaka chulo bank. Makoro nachung' kendo, machako kendo ohala manyien, machaka keto stona ka maduong'. Makoro no seting'o $4 million ni owang' temo dhi lote ni sirikal marwa ma Homa Bay ni parwa wan jo Homa Bay ka gi wach sitima makoro chando wadala wa ka masiko wang'o ndalo duto. En masira moweyo johala gi kolal maduong' bang' ka mwandu gi mopore ma gisebedo ka giuso wang' molokore buru e kinde masira mar majno. Giywak kalore kod stima ma giwacho ni osebedo ka biro to lal e garaj kaendi ma bende oseyo ka johala ni kod lal maduong'. Kwayo margi ne sirikal kaachiel kod jogo mani thuolo mondo yie okonygi gichak gichung' kendo e ohala ma gisebedo ka gitimo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Duol machoko osuru e pacho kaendi KRA oyango dongruok e choko mar osuru kuom dweche 9 mokwongo e higa omenda mar 2025.